Ramogi juang machiegni okinyi maka uono kama bedegi to kwa maukuongo kanya kasani gimong'eyo ni piny Kenya pod nigi lit alumi malit kod kuyo pod okwako gwenge mopogore opogore ka luore kod tho mar manen jatend piny Kenya mar adek mano Mwai Kibaki mabende twak okinyi maka uono dhi bedo gigo duto mano mie pek e kinde manen jatelo ma pacho kae machiegni e chenro ni mara Rupiny kasani wachako mana achiel kachiel yudo kache Facebook, Twitter kachiel kod Instagram ka wantiere live Facebook kacha yudo at Ramogi TV tudi koda bena Clever Watch SMS line maro en 3 kasani wada tudore achiel kachiel ka en wuoth mogik mar jatend piny Kenya machon mano mar adek Mwai Kibaki wuoth mare mogik masano osechopo ringre Mwai Kibaki osechopo kanyo e od bura watudore achiel kachiel kod jafo marwa Chris Owino chuny boma ma Nairobi ochiew nade ka entiere od bura kanyo nyasi kata chenro mar neno ringre Mwai Kibaki osechako kati kono ni chenro ma kawuono chalo nade. Mar neno ringre jatend piny Kenya mar adek mosenindo Stanley Emilio Mwai Kibaki bang' kane oyawnegi chenro mar neno ringre odiochieng' manyoro tok jatend piny Uhuru Kenyatta neno ringre Mwai Kibaki e seche mag okinyi. Nyaka sani en ni pok oyaw chenro mar neno ringre Mwai Kibaki. Wageno ni ibiro yaw ne jopiny thuolo mar neno ringre kochako seche mag saa 1:30 madhi saa 2 kakanyo nikech sani jopiny pok oyuoro kata jopiny pok ochako molo kakae apisas mag obila kaachiel kod bad piny owacho mar NYS ema osechako pangre mar neno ni chenro duto ka ochakre magimiyo jopiny thuolo mar neno ringre Mwai Kibaki to onge ng'ikruok moro amora. Koro obila kod NYS madhi nyime kod pangre kaachiel kod neno ni alwora mar od bura nitie arita kwe moromo kaachiel kod od bura. Mano e gima timore kindeni ka wageno ni thuolo moro amora e seche mabiro ka kanyo kochakre kar saa 2 jopiny biro chako yudo thuolo kaluwore kod chenro mane ogol kod piny owacho ni bed ni jopiny chako miyo thuolo mar neno ringre Emilio Mwai Kibaki kochako saa 3 mar okinyi. Mano ema wageno ni ibiro migi kochapo saa 3 mar okinyi, mano kaluwore kod chenro mane ogol kod piny owacho. Odiochieng' ma kawuono dhi bedo odiochieng' mar 2 ma jopiny bende dhi neno jatend piny mar adek mosenindo Mwai Kibaki ka chenro ni dhi chopo e ng'ende odiochieng' ma kiny, kama odiochieng' ma kiny madhi bedo odiochieng' mogik ma jopiny dhi yudo thuolo mar chiwo luor margi mogik ne Mwai Kibaki kapok oduoke e od kano ringre joma ong'ielo rengo mali kama odhi ninde do kochopo chieng' tich abich ibiro gole achiel kachiel ka itere e lak ma Nyayo National Stadium kama jopiny jotelo mapacho ka ikachiel kod jotelo maok e pinje maoko biro yudo thuolo mar goyone Kibaki oriti alam makende mibiro bago Nyayo National Stadium mana kaka ne otimne ringre jatend piny Kenya mar 2 mosenindo Daniel Toretich Arap Moi e kinde mane ong'ielo rengo mane otere e Nyayo National Stadium kama ne jopiny onene mogik kendo no olamne obagne alam makende. Bang' wuok Nyayo National Stadium chieng' tich abich ibiro duoko ringre nyakali bang'e to kochopo chieng' ngeso gokinyi ringre ibiro golo kitero kar jot mar jatend piny mano State House kama safar mare biro wuok State House kochomo e gwenge mag Odhaya e kaunti ma Nyeri kama ibiro kowe kar yweyo mare mogik e pare e gwenge mag Othaya e nyasi ma bende ibiro telo ne kod jolweny. Cleophas gima nyalo medo wacho en ni ang'o miyo chenro ni idhi telo ne kod jolweny nikech mane en commander mar jolweny e kinde mane ne telo, ne en commander in chief mar jolweny, me momiyo nyaka miye
kopo mar jolweny kata military funeral ma gin magi telo ne chenro duto kae ka otelne kod jatend jolweny Kiboshi gin magi tudore kod migepe duto mag piny owacho obila kaachiel kod migepe mamoko mar neno ni chenro ni ota e yo ma opie kendo yo manyiso luor makende ne commander in chief margi machon mosenindo Emilio Mwai Kibaki. Mae mabende miyo ineno ka gari mar jatend piny Uhuru Kenyatta kaachiel kod gari mar jalupne William Ruto kod jodito duto mag piny owacho ma Kenya sani bendera margi odwok piny kata nus ok giting'ore malo nikech gimiyo luor ne ker kata jatend piny mosenindo Mwai Kibaki. Odiochieng' manyoro bende kanyineno gari mar jatend piny Uhuru Kenyatta ne onge kod bendera kaka pile. Gari mar jatend piny onego bed kod bendera mare kaachiel kod bendera mar piny. Mano ne ok waneno odiochieng' manyoro nikech commander in chief mar adek ma pacho kae mosenindo Mwai Kibaki ema nyoro bendera mage nyoro okete e gari kendo Uhuru Kenyatta nyero miye luor makende kuom golo bendera mage e gari mare. Gari mar jatend piny Uhuru Kenyatta biro nabedo kod bendera mare ka oik jatend piny mar adek Mwai Kibaki, mano kalore kod chike mag lweny nikech giduto gin commander in chief kata odoko ni Mwai Kibaki ne en commander in chief e kinde machien to oseng'ielo rengo pod imiye luor ma imiyo commander in chief mangima. Mano emomiyo odiochieng' manyoro nyineno ka jolweny oloso ne nyasi mar pangruok kata parade mana ka ni iloso ne e kinde mane jatend piny Kenya kapod ongima e pacho kae. Bende ka ochopo e gwenge mag Odhaya chieng' ma ibiro kowe kar par mare ma Odhaya ibiro muocho ne risasi 19 mano 19 gun salute kaluwore kod chike mag jolweny. Seche moko japiny dwaro ng'eyo ang'o momiyo idhi miye risasi 19 kata 19 gun salute. Ma e luor maduong' mogik ma imiyo jatend jolweny kaachiel kod jatend piny moro amora ma ong'ielo rengo. Koro jolweny chike mag jolweny luor mogik ma imiyo jatend jolweny kata jatend piny en muocho ne risasi 21. Mano jatend jolweny jatend piny mangima. Kata kamano ka oseng'ielo rengo imiye risasi, imuocho ne risasi 19 kaka luor makende. Mano bende dhi timore e gwenge mag Odhaya County ma Nyeri kama idhi muocho ne risasi 19 mar miye luor makende e kinde ma ibiro kowe kar yweyo. Bang' muocho risasi 19 jolweny biro pangre kendo jolweny biro gone salute kaka mane gigone e kinde ma en chien kane en commander in chief kapod en e telo e pacho kae. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ka ringre Mwai Kibaki ne oting' e gari moyiedhi mar jolweny mating'o ringre jatend piny kaachiel kod ringre jatend jolweny ma ong'ielo rengo midendo ni gun carriage. Mano ne obedo thuolo mar adek e pacho kae historia mar piny Kenya ma jatend piny oting' e gari mar jolweny moluor mogik miluongo ni gun carriage. Mokwongo ne oting'e ringre jatend piny mokwongo mar Kenya mosenindo Mzee Jomo Kenyatta kinde mane ong'ielo rengo e higa mar 1978. Bang'e to gari mar gun carriage ni bende ne oting'o ringre jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo Daniel Toroitich arap Moi e kinde mane ong'ielo rengo higa mar 2020 ka kendo odiochieng' manyoro, odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma kiny, chieng' tich abich kaachiel kod chieng' ngeso ringre Mwai Kibaki bende ibiro dhi nyime koting'o kod gari mar gun carriage kaka ranyisi makende ma imiyo jatend jolweny kata jatend piny moro amora ka ong'ielo rengo. Koro kinde ni wabiro nyime kod ng'iyo gigo matimore kae kendo wabiro miyo nyikwa Ramogi lendo gi achiel kachiel seche ma gitimore. Gimoro mowuok wabiro kelo achiel kachiel nyaka it jopiny mar neno ni ok gidong' chien kaluwore kod weche madhi nyime pacho kae kaluwore kod ng'ielo rengo mar jatend piny Kenya mar adek Stanley Emilio Mwai.
Mwai Kibaki ka ochopo thuolo mar saa auchiel odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i kod jotend migepe mag piny owacho biro golo chenro mar iko mar Mwai Kibaki. Gibiro golo chenro mamoko motenore kod kopo kata iko mar Mwai Kibaki mwaseng'eyo ni ibiro kowo e gwenge mag Odhaya chieng' ngeso, kendo wabiro bet kakae mar miyo jopiny lendo no achiel kachiel kowuok e od bura mamalo kae kinde ka ochopo saa auchiel mar odiochieng', kinde ma jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i dhi chiwo lendo mamoko kaachiel kod chenro mamoko mag piny owacho motenore kod kopo mar Mwai Kibaki e kar yweyo mare mogik odiochieng' mar ngeso e gwenge mag Odhaya e kaunti ma Nyeri. Cleophas kain kod penjo moramora. Mana kamano Chris Owino mana kiyudo wayo makare pod intiere od bura kanyo. Der mana mar penjo ni jago picha mari ka ntiere kanyo, be wanyalo mana yudo jogo mosemole od bura kanyo samoro ka ginoko chal mar wache nade kanyo? Ji osechopo koso nyaka sani Jokenya moko pok ozurore iye kanyo od bura mar chako neno ringre? Jago picha mara kanyalo nyisi jopiny koro eka ichako miyo thuolo mar donje e alwora mar od bura odinegi e thuolo mokalo e wang' apaya mowuok e City Hall kabiro Holy Family Basilica. Kata kamano osemigi thuolo kendo aneno kaka inyalo neno e wang' jowi mari jopiny koro ochak mi thuolo mar donje alwora mar od bura mamalo mar neno ringre jatend piny Kenya mar adek Emilio Mwai Kibaki, kama en thuolo mar ariyo mar neno ringre Mwai Kibaki ka chakre odiochieng' manyoro, kendo chenro mar neno ringre Mwai Kibaki od bura mamalo kae dhi rumo ayanga odiochieng' makiny. Koro jopiny osechako molo, osechak yawo negi rangeini madonjo e alwora mar od bura mondo gimi Mwai Kibaki luor mar gi mogik kapok okowe e kar yweyo mare mogik chieng' ngeso e gwenge mag Odhaya e kaunti ma Nyeri, kama bende wanyalo singo ne nyakwa Ramogi ni Ramogi TV wabiro kelo ni chenro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Nyeri, mana ka wasebedo ka wakelo ni chenro gi achiel kachiel kochakore odiochieng' manyoro kalore kod ng'ielo rengo mar jatend piny Kenya mar adek Emilio Mwai Kibaki. Mano e gima timre kakae. Jopiny koro osechak miyo thuolo mar donjo neno ringre Mwai Kibaki. Kata kamano kwan mag jopiny ma chako molo kakae ok thoth ahinya ka ipimo kod odiochieng' manyoro, kendo wageno ni kwan gibiro medore kaka seche dhi odiochieng' ma kawuono. Cleophas. Kamano ahinya mano Chris Owino ka entiere od bura ma piny Kenya, kendo nyaka sani report ma wabiro yudo thuolo mar dok nyaka ire mondo mi walere wach moramora wabiro bedo ka wadwaro kotenore kod wuoth mogik mar Mwai Kibaki mane jatend piny Kenya mar adek. Kendo kamano nya Chris pichni mineno kanyo koro achiel kachiel jopiny osechako donjo kacha. Kade bed ni pod intiere jam tineno kacha Facebook live, de waer mana mar koni ni lora kanyo ka intiere uru waiwe kanyo tidonje bunge od bura kanyo kendo ine ringre Mwai Kibaki. Mago te yudo mane Ramogi TV kae kama tia achiel kachiel e Facebook, kata bende yudo wa Citizen Digital App kata website kata mara Citizen Digital iro kacha Ramogi TV achiel kachiel. Odiochieng' ma kaon nyako Ramogi jwang' kata kotenore koda weche goduto mane Mwai Kibaki oketo kaka mise mage. De waer mana mar twak kod jalony mantiere ka odiochieng' ma kaon biro mar odiochieng' achiel kende bang' odiochieng' man ne jopiny mangima hingo odiochieng' no mara malaria e piny mangima. Koro antiere kae koda laktar ma bende dhi miyowa chal mar wach ni en mane, nikech sani ka irango gigi duto manitiere en ni gigo mane Mwai Kibaki ohero kendo gigo mane ogeno ahinya e kinde mane jatend piny Kenya. Koro kan kende studio ka ntiere ka koda jalonyo weche go mag thieth ma bende wadakone mondo konwa mana ni rapar mare mara
mar Mwai Kibaki nen mane mana kinyalo mana chako manya bedo thulni moko ma chopo Ramogi TV daktari ya mana fulurini nyakwara Ramogi Jwang kato angimiwa mana kaka iparo mosenindo Mwai Kibaki. Erokamano ahinya Cleophas, go erokamano kuom gwela mondo atwak gi Jokenya nam TV mar Ramogi. Mokwongo nyinga en Daktari Joel Ojwando, an ekar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Specialization na sana wa en Department of Reproductive Health, jiong'eyo kaka gynecology. Warito health mag joma mine. Ya koro mano area ma specialize. Koro jatendwa mar piny mosenindo Mwai Kibaki wapare gi ber motimonwa especially a department wa mar health kane ochako tamne higa mar 2002 motieko after 10 years ne waneno a lot of developments manotimo maber ahinya especially ndalo mane ochako emoyudo kane wan gi problems mag health e Kenya ka by the year higa mar 2000 kunyalo paro tuoche machalo malaria, tuoche machalo ayaki, tuoche machalo aonda mag kahera, TB negin problems kabisa ma ministers mag health mag Africa te noromo e piny miluongo ni dala miluongo ni Abuja in Nigeria. Mane giwacho a declaration, negi ng'ado wach miluongo ni Abuja Declaration. Koro Abuja Declaration ni nowacho weche mang'eny, achiel kuom gi gin weche mag malaria, weche mag kaka inyalo rit health mag oganda piny, kendo ne giwacho ni atamalo 15 mag budget mar piny owinjo bed ni dhi e weche mag health. Koro this Abuja Declaration nobiro e time mane jatend piny Mwai Kibaki be nodonje telo, kendo en achiel kuom presidents ma wanyalo wacho ni notemo loso economy mar Kenya maber, kendo even department mar health ne watemo yudo kony maber. Koro an anyalo pare kaluwore gi sekta mantie ni nodhi kodwa maber kabisa e weche mag rito ngima mar Jokenya. Thuolo ni duto gik manitiere mane omiyo pek mano moting'o nyaka kedo gi midhusi ni kata tuo ni mara malaria ka irango to yenya gwengewa maga nam lolwe mano moting'o kaunti ma Kisumu, Mabei, Migori, mano bende ma Siaya. Gigo temo osebedo ka timore, tuo ni mara malaria osebedo ka nego ji mathoth e gwenge maka magi. Korka kori kinde mane odonje telo gi sani kata ka ne pok odonjo nyalo bedo ni pok ichako tiji mar bedo kaka daktari te thuolo ni te kata ka ne sechake pogruok maduong' ne nitiere kanye kikedo kod tuo ni mara malaria. E lweny mar tuo mar malaria osea mabor, kendo nitie pogruok mane waneno mang'eny e kinde ma jatelo Mwai Kibaki ne nie loch, kendo gi changes ma waneno chakre wabed gi chike manyien, new constitution nyaka sani waseneno faces mopogore. To kachako gi kuma nang'isie cha ni kane wachako e kinde ma jatelo Mwai Kibaki ne donjo e loch, ne wan gi chandruok mag tuoche gi kabisa, tuoche adek sana, malaria, TB kod HIV AIDS. Yes. Koro kata piny mangima ne ji ochiewo te e piny mangima kane wachako higa mar 2000 ka. Koro ji mang'eny nobiro, funds mang'eny nokel mondo ji ochak gore gi tuo mar malaria. Koro tije nosebedo mang'eny kanye ma wan jomodak e alwora mar dho nam lolwe, Nyanza, unyalo paro research nochako timore mang'eny mang'iyo weche mag nets
mang'iyo weche mag loso alwora mondo wagol bungu ma onge gima timo, kuonde ma pi chokore choka ovyo ovyo, spraying i udi gi yedhe manego suna. Mago gik mane waneno ka ne timore. Koro mago gik manotimore mang'eny. Research mag yedhe nitimo kuonde matimo research machalo Kemri, machalo Walter Reed. Aparo ni jomodak area go nyalo ng'eyo gik ma kamago notimore e ndalo sana ndalo ma jatelo mar Kibaki ne nie loche ma thothgi nochako timore. Koro anyalo wacho ni otimo mang'eny e kindene. Kwa gik kane chike manyien koro biro, new constitution, health koro nodwoki ne county government. Koro county ka county timo plans mage mag health. Bende gisebedo go ka gidhi, wasebedo ka wadhigo maber. Yeah. E gigi te nitie machielo bende manyalo wacho ni e thuolo ni te itemo loso ewi research kata timo nonro matut mosebed kitimo e kinde ni duto ka jatend piny Kenya machon makoro osenindo sani mano Mwai Kibaki ne nitiere telo. To wach machielo mabende nyalo bedo wach mar chanjo mar kute kata konyacho ni tuo ni mar malaria. Mana kata kinyalo nene ka jogo mosemi chanjo kochopo nyaka sani, mano chanjo no mar malaria, mano chanjo madirom kanyo 750,000. Kaka machielo bende jogo mosedo mana chanjo achiel kende bende nitiere kanyo ma opogore kendo ka wanyalo mana neno kwana bilago manitiere ka picha ma podeno kanyo kore mag jwang' jopiny medo mana donjo e od bura mamalo, kendo kanyo kuma gipangore mano laini moket kanyo mar donjo kar kanyo. Wada neno mago pichni mag kwan jogo moseyudo chanjo mana ka wadwaro mana yudogi. To nyaka sani gima wanyalo mana koni ni neno ringre Mwai Kibaki pod dhi nyime mago mantiere e od bura kanyo. Ringre ne pod ntiere e od bura kanyo, kendo nyaka sani nyithindo moseyudo dos achiel mar chanjo no mar malaria mano en sani 275,000 ka nyithindo moseyudo dos 4 pod ni piny. Koro kakuri daktari, gima chalo kama e kinde mane Mwai Kibaki pod nitie jogo mane idhiro kendo mane nyake ute lamo e kanise mopogore e chiro ka chwalo mana chanjo makama. Nyalo bedo dok piny koso nyalo bedo ni nitie pogruok machalo nade kaka chanjo ni dio. Chanjo ni nyalo donjo mana ka osewuok e telo. Chanjo mar malaria mwatiyogo sani iluongo ni RTSS. Koro RTSS ni jani ne osebedo malach dhi karibu higni 30. To ndalo mane wachako timo nonro ni maber kabisa iluongo ni phase 3 e Kenya ka, jatelo Mwai Kibaki mane nie telo, kendo notime gi sites mang'eny e Kenya ka chakore gi korwa kocha Kemri, Kisian gi around Kisumu, ochako time yo Kilifi koni. Mano ndalo ma Emilio Mwai Kibaki ne nie telo, kendo notime mane wafwenyo ni en vaccine manyalo konyo kabisa e duoko chien tuo mar malaria kuom nyithindo matindo emaniteme. Koro kanonro ni noserumo, sani koro wane phase ma koro ikelo chanjo ni mondo koro nyithindo tigo, kendo mano e kwan ma koro waneno ka iluongo ni pilot phase ma itimo Kenya ka, itime Malawi kendo itime Ghana. Wasetimo chanjo kaluwore gi kwan misenyiso wago, maloyo makadho 750 nyithindo oseyudo chanjo duto. Waseneno ni chanjo ni komi nyithindo inyalo duoko rate ma ji yude tuo by 40%, iduoko chien. Kaeto nyithindo matho because of malaria be iduoko chien gi 30%. Koro en chanjo makonyo kabisa, waseneno kokonyo. Kar mondo mi ka in gi nyithindo 10 mane nyalo yudo malaria marach manyalo nego ki, tiyudo ka odhi okonyo 40% of them ok dhi yudo tuo mar malaria. Ka in gi nyithindo 10 mano winjo tho nikech tuo mar malaria, 30% are saved. Koro kaluwore gi kama wagike sani wanyalo wacho ni chanjo ni okonyowa kabisa
kendo kwa kete kanyakla gi gik machalo tiyo gi net, spraying e udi mwadakie biro konyowa kabisa mondo warol back, waduok chien tuo mar malaria kata watieke kabisa e kindwa. Nyakora Ramogi Jwang, twak en odiochieng' ma kawuono ka waparo lweny mane jatend piny Kenya ma osenindo Mwai Kibaki odiochieng' manyoro ne hingo odiochieng' mar malaria e piny mangima, kendo kochopo nyaka sani wada mana rango kendo wago tarubin chien ni noketo lwasi machalo nade e migepe mag thieth, kendo migepe mopogore opogore nyaka mago mag county. Antie ka koda daktari Joel Ojwando mamedo miyo mana ler ni nyaka ne ochak tije mar bedo daktari oseneno lokruok machalo nade e tend mosenindo Mwai Kibaki. Mana ka sani podi mondo wakoni gino madhi nyime achiel kachiel mano e od bura mano ma pacho kae oganda osechopo kanyo kendo gichano lain marabora mano iwacho ni giwuok kanyo mowuok City Hall kanyo mano madonjo bende od bura no mapacho ka mano ka ikalo Holy Family Basilica kanyo gidonjo Parliament Road kaeto gidonjo kanyo e od bura. Jofwambo mag wantie kanyo Lydia Okeko kachiel kod Chris Owino kachiel kod mano Eric Owenga bende biro miyo waler mathoth gigo matimore e od bura kanyo. To sani nitiere jogo mane ywak e county kata moro mar jo mantie county ma Kisumu. Wada winjo mana pach jal moro achiel mane county ma Kisumu kotenore koda chanjo ni mar malaria. In bende iseyude be semiyo nyithindi owinja ne pach jo Kisumu ni gin mage e weche motenore koda tuo ni mano mara malaria masani osebedo ka kwan mamalo mag oganda lal mana nikech tuo machalo koda man. Jatend piny Kenya Mwai Kibaki noketo mise machalo nade kedo kod tuo machalo koda mae. Atie ka jalony to sani we wawinje pach ja Kisumu ni en mane kowuok e county no ma Kisumu. Nochak ti kode e Kisumu County ka waseneno lokruok maduong' ka waneno ka nyithindo mayude waneno ka malaria osedok piny kuomgi, kendo malaria mane wayudo mang'eny ahinya mane miyo nyithindo igeme osiptal ka tuo ahinya machuno ni nyaka mi admission kata wakete od thieth odok piny. Daktari, wach makama ma pod otenore koda chiwo chanjo kendo moro ma okelo ne oganda. Nitie thuolo moro ma koro inyalo keta ni odhi nyaka counties mamoko mantiere gi tuo ni mar malaria. Mpango mantie wach mar chanjo ni en ni ka pilot phase miteme mondo ng'i ka ji nyalo yude te koserumo koro ibi kete kaka chanjo mamoko mondo nyithindo duto mondo yude e piny mar Kenya te. Kata kamano to wang'eyo ni e piny mar Kenya ka nitiere kuonde ma malaria chande ji moloyo ahinya alwora mar nam Lolwe kendo kod Coast Province kocha yo nam chumbi kocha magi kuonde ma malaria gerie kabisa. Kata kuonde moko machalo North Eastern kocha be nitie matin. Mount Kenya ma malaria ni e piny gi Nairobi kama wantie ni, lakini mpango en ni ka pilot ni oserumo to vaccine bi mi nyithindo te koro yudi e Kenya kata gi piny mangima bende pinje Afrika mamoko bende mondo tuo ni mondo dog chien. Mana kamano Nyakwa Ramogi Jwang wantie kaka wamedo mana twak to thuolo mane ma ojende ntiere go iwacho ni noneno kanyo mano migawo no mar thieth en gi bat molong ni Kenya Youth Malaria Army kata Kenya Malaria Youth Army. Ka itemo rango ka diponi seromo kod gige nisino tijno magitimo gigo ma opogore ka gintiere e gwenge kata dicho manyoro ni gintiere e gwenge ma Kakamega kama ne ingo dicho ma kamano e pinyo mar Kenya notim nyasi ma kamano kiro mano telne kanyo koda jalup jaten migawo no mar thieth mano Adan Mohamed. Angwa winjo bende kaka ne oloso Adan Mohamed kaeto wanya winjo bende ote mar jo Kenya Malaria Youth Army nitiere go mana ka wanyalo mana neno kendo wawinji kaka mago Kenya Malaria Youth Army gin gi ote moro kanyo mane gichiwo e mbui mag Twitter kod Facebook margi mano wayudo kendo koro sane wanyalo winje.
mago e joma wacho kanyo ni giwacho zero malaria starts with you, starts with me. Iwacho ni zero malaria mondo mi ochaki kendo mondo mi wakonyo oganda mantiere nam lolwe jogo maduto osebedo gi midhiero mopogore opogore motenore kod weche machalo koda magi mag rito alwora kendo maketo tuoni mar malaria dog piny e gwengewa ma Kaluo. Zero malaria starts with me and you. Mana kaka gikete. Korka nitie jok moko manya bedo ni ok winje kaka obado samoro nyalo bedo ni ok winji zero malaria ni en mane. Inyalo kono gi yo machalo nade? Yeah, amor gi slogan ma the youth tiyogo no. Kendo en slogan ma nochakore chon. Roll back malaria, zero malaria, it starts with you. Tiende ni mondo mi waked gi tuo mar malaria ni nyako chakre mana gi ni wuon. Kendo lweny mar malaria en gima wawacho ni en multidisciplinary. Ok en gima sekta achiel kende nyalo geng'o. Sectors te tiyo kanyakla mondo waked gi tuo ni. Sekta achiel ma ji ok parga ni en ga important, lakini en very important in the community. Jomodak e gwenge. Kech e gwenge ma tuo mar malaria chande ji. Koro ng'ata modak e gweng', in koda an kod jowate man dala, mondo miwa geng' tuo mar malaria nyaka chakre mana gi in. Ine mibiro ng'eyo ni to alwora kamidake chalo nade. Iwe bungu ma suna nyalo dakie, kech suna ema temo mondo mi spread ema lando tuo mar malaria ni koting'o germs makelo malaria e kuome. To be nitie pige mochokore kuonde ma suna nyuolore minyalo geng'o. To sama wawacho ni wadwa tiyo gi net ni, to imbi tiyo gi net. Sama wawacho vaccine, sani wan gi chanjo, vaccine mang'ongo. Kata jotend piny ne tim mana effort manade makel vaccine, to ok igolo nyathi mitero mondo oyud chanjo. Ing'ene onge gimotimore. Koro emomiyo wawacho ni zero malaria nyaka chakre mana gi in kod an kod wan. Nyaka wakaw initiative. Sama sirikal osetimo effort mare, sama world leaders osekelo effort magi, wambe nyaka wagol effort magwa e gwenge mwadake mondo wati kanyakla. Mar kagiwacho ni vaccine nitie, wadhi wakaw vaccine. Kanitie nets mowinjo tigo, watiyo gi net kaka owinjo tigo. Kanitie bunge mowinjo gol, wagolo bunge go kaka owinjo tim. Spraying mitime ot owinjo watim. Koro watiyo kanyakla. Kech ka ok watimo mano, to onge kaka wanyalo geng'o tuo mar malaria. Nyako Ramogi Jwang', mago kod mathoth en mana mar ng'eyo gino monego bed ni watimo e kindegi, nikech ngima en gimoro ma jatend piny Kenya mano mar adek mosenindo, Mwai Kibaki, ne omiyo nokete okang' mamalo ahinya, kendo kane wacho ni life expectancy bende nogolo kowuok kacha 50 kod 6 wachopo kanyo nyaka 60 kod 2 kanyo 60 kod 1. Mano kwan mamalo wanyalo wacho ni tuoche koro medo dok piny, to ngima ji medo yudo thieth e yo mopogore opogore, kendo malaria gi gik moko nyalo wacho ni nyaka sani nego ji mathoth moingo kata midhusi mar corona. Koro kochopo ka weche gi mag thieth mar malaria, mana kwa wanyalo winjo sani kaka ne jalup jatend migao mar thieth e pacho ka ne oloso mana e yo machuok Adan Mohamed ka entiere e gwenge ma Kakamega odiochieng' manyoro. Ka wanyalo mana winjo kaka ne loso ka pod wadhi nyime koda chenro ma wayango kendo ma warango gigo matimore e od bura ka jatend piny Kenya mar adek mano Mwai Kibaki ochako wuoth mare mogik. Mano dhi nyime kod wuoth mare ma kawuono odiochieng' mar 2 modhi bedo kanyo e od bura. Winyane kaka Adan Mohamed ne oloso ka entiere kaunti ma Kakamega. The Ministry of Health will scale up the malaria vaccine to all sub-counties in Kakamega and in the malaria endemic lake region by June this year. En wach moro mowacho ni e county ma Kakamega no nego bed ni ichwalo chanjo ni mano mar malaria. Chanjo mar corona bed nitie kacha. Chanjo mar corona ji koro kawe. Iparo ni chanjo mar malaria ni ji bodhine ka corona ni wacho ni gerenya dhi nego ji. Malaria nego ji kato ji ni mana kode, to kendo ji pod dhi mana nyime, ji otamre dhi kawe.
Owinjo ji okaw chanjo mar malaria. Pogruok mane kind chanjo mar malaria gi chanjo mar corona matin en ni chanjo mar corona mimiyo ji sani miyo joma dongo, adults, to chanjo mar malaria sani miyo nyithindo matindo. Gimomiyo itimo ma, wacho ni malaria nego sana sana nyithindo matindo higni 5 kadok chien kod mine moyach mage age ma malaria temo negi kabisa, lakini kata joma moko modong' be malaria nego. Koro anyalo siro ni ber mondo nyithindo duto e opportunity ma wan go sani, RTSS ma wan go, kech en mar nyithindo te manie age ma owinjo giyude chanjo nyaka higni 2 omigi chanjo mondo ogeng'negi tuoni sama pod gin e under 5 years ka, mondo kik tuo mar malaria negi. Kech tuo mar malaria en achiel kuom tuo manege nyithindo mo kabisa e pinywa mar Kenya, sana sana e around nam Lolwe. Nitiere wach machielo ben mang'ano jalo penjore ni en ang'o miyo odiochieng' ma kamae nyaka hinge higa ka higa, nyaka ket kanyo nyasi mar hingo odiochieng' ni mar malaria e piny mangima. Jomoko nyalo wacho ni en tuo moro ma ji osebedo go, wacho ni wiyi bari matin, an gi malaria, wuok adhi nyiewo yath kachi chemist. En gimoro monego bed ni itimo to odiochieng' abila manyoro manotimore mano mar hingo odiochieng' mar malaria e piny mangima en gi pek mane e kindwa kaka oganda? World Malaria Day paronwa mang'eny. Kane pok wachako maybe history matin, kane pok wadhi e World Malaria Day, ne wan gi African Malaria Day. Mano timore nikech pek mar malaria ne ni e Afrika moloyo continents mamoko te. Kane jotend thieth e piny mar Afrika noromo e Abuja kuma nang'isi cha, achiel kuom gik manochando wigi kabisa ne en tuo mar malaria. Mane giwacho ni to wanyalo timo nang'o mondo waduok tho mang'eny nikech tuo mar malaria. Koro ne gichako gimiluongo ni Africa Malaria Day, ma en tarik 25 dwe mar 4, tarik mane manyoro. Koro kanye mane wachake gimiluongo ni African Malaria Day. Koro waparo chieng'no, odiochieng'no waparo ne jowa duto ni malaria en tuo marach. Wan gi innovations, wan gi technologies mosebiro manyalo konyowa geng'o tuo mar malaria. To gin technologies machalo nade? Wang'iso gigi, wa showcase mondo oganda ong'e yore mopogore opogore minyalo geng'o tuo mar malaria. Koro mane omiyo that day was important, while African Malaria Day. Chieng'no ji te biro kanyakla, jo media kaka un, jo health kaka wan, the community, the government, stakeholders mopogore opogore, waketo pachwa kanyakla mondo wang'in to lweny ni wadhigo nang'o e odiochieng' ni, emane wapare wechegi. Koro ne jopiny mangima noneno ka gini ber. Kane giseneno ka gini ber, ka gikiga 2007 kane jotend health mag piny noromo, iluongo ni World Health Assembly Geneva. Koro ne giwacho ni gini ober, watime e piny mangima. Koro nwabedo gi gimiluongo ni World Malaria Day was declared. Ma ne wachako celebrate kachakore higa 2008 nyaka kawuono, higa ka higa tarik 25 waparo ne ji duto e piny mangima ni en chieng' malaria, magi e yore mwanyalo geng'o go malaria. Watwak kanyakla gi ogandawa mondo ji ong'e gik mowinjo tim. Ma en gima wasiro kawuono, gini wawuoye wach mar chanjo. Sani chanjo nitie ne technology ma very important, ji odhi e chanjo waduto. Nyithindo manyalo mitere chanjo e age bracket mowinjo tere chanjo, ji otere chanjo te. Yeah. Gigi te ng'ato nyalo wacho ni wan Nairobi kae malaria onge to adala to penjore mana ni ati malaria nyana gole kure. To lerno mana ka en adier. Nairobi onge chanjo, nyalo bedo ni en island to koro nyalo bedo ni biro mana Nairobi kae ti ionge malaria, koso malaria to kili mana Nairobi ka. Gimomiyo iwacho ni Nairobi malaria ni e piny en ni king'iyo weather ma Nairobi, suna, aina mar suna mating'o tuo mar malaria kod kudni mar malaria ok nyal dak maber nikech ng'ich gi weather manie area ni. To lakini ka
ng'ato odhi Kisumu kaka jowa, in Kisumu, idhi kuno to iyudo suna okai manoting'o kudni mar malaria, inyalo yudo malaria mibigo Nairobi. Kendo ka sama in Nairobi ka suna okai Nairobi ka ogolo tuo mar malaria no kuomi, nyalo miyo ng'ama chielo. Koro ok en adieri ni ok inyalo yudo malaria Nairobi, inyalo yudo, en mana ni kutego ne piny kopogore gi korwa kocha. Korwa kocha ji mang'eny nigi malaria e rembgi. Ka suna okang'ani okang'a machielo oyudo malaria. To Nairobi ok ong'enyie kamano, lakini pod entie. Emomiyo kane timo wach mar chanjo ni, ne wakwong wadhi korwa kocha nikech kuonde mapek mar malaria nitie sana. Lakini kwasetieko kono to wabiro time kata Nairobi koni. Kech kata jowa ma kucho kabiro Nairobi, gibiro gi malaria. Kata Nairobi kwa waneno jotuo mar malaria mang'eny. Ang'eni jok moko konyore kendo medo mana ng'eyo. Michael mathoth ibo maneno yudo gi bende chenro no mar penj laktar. Mano biro wuok tich nyaka tich abich sa 12 mar odhiambo. Kendo nyaka senyo Ramogi Jwang mana thuolo machielo mokoro wada piny ni imbe ndi sewuok kacha ka iwuok idhi nyiewo mana yath. Wacho ni dhi mana e pharmacy kacha matin mana mar kawo yath mano mar malaria. Daktari, nitie jogo mok pimre odiochieng' ma kawuono ka koro dok mana chien to waparo. Nitie jogo manya bedo ni timo immune poisoning ka gikawo yedhe moko nego bed ni thiedho tuoche ma gintiere go to gimuonyo. En wi bari matin, ichako winjo joint pains matin, rem mantiere fuonni gi ka iwacho mana ni koro mae en malaria, ichako mana muonyo gi. Kendo ng'ini sani gineno Ramogi TV. Kanye madwa ni wachiwie siem mager kabisa. Kech achiel kuom shida ma wan go gi yath mar thiedho malaria en gibiluongo ni resistance. Kute gi gigi kama koro kata koro itiyo gi yath tok giwinj yath. Resistance ni timore nikech timbewa mar kawa yath samora mora. Kaki wacho ni maber ni wi bari to pok ing'eyo ni gimomiyo wi bari en ang'o. Kech gik makelo wich bar ng'eny ok en malaria kende. To isedhi ng'iewo yath mar malaria itiyogo. Koro iyudo ka ji mang'eny, thoth ji osetiyo gi yath mar malaria sama ok odwa tiyo kode. To magi kelo mana gik miluongo ni resistance. Emomiyo kaka okinde malach ji nyalo paro nitie ndalo mane watiyo gi yath miluongo ni chloroquine, nitie wan gi yedhe moko. Ji otiyo kodgi marach kato resistance donjo. Koro malaria ok winj gigi. Koro ok ber mondo ni ka ng'ato winjo ka dende lit. It is true ni malaria ng'eny korwa kocha, to kong'iso ni sa sama dendi lit to en malaria. Ni nyaka ing'iew mana yadh malaria. Nyaka pimi. Kendo achiel kuom gik ma sirikal osetimo en kelo gige pim mar malaria. Nitie kata gimi nyalo pimorigo sani mayot kabisa. Ok ochunore ni dhi e laboratory maduong'. Iluongo ni rapid test ma nyalo pimo mayot ka in gi malaria. Koro ikaw mana yadh malaria kosepim ni in gi malaria. Kendo mane gima wasebedo kwa stress mang'eny ni kik ikaw yadh malaria kapok opimi. Kati paro mana ni onyalo bedo malaria, we opimi mondi. Kech sami tiyo gi yath kapok opimi, i-encourage gimiluongo ni resistance. Biro gi kinde makoro yadhno ok nyal konyo oganda te, imbe ok onyal konyi nikech resistance. Mana kamano nyakwa Ramogi Jwang, wantie kako daktari kendo wantiere gi wadhido thuolo mar goyo simu ne achiel kuom jogo ma waluongo ni Kenya Malaria Youth Army. Kendo gidhi miyowa mana twak e yo moro machielo ma gidhi konwa ni rowere ntiere gi thuolo mane e lweny machalo kod mae kata kedo gi tuono mara malaria. Kang wayude e yor simu wadaloso achiel kachiel koda achiel kuom jogo wacho ni Kenya Malaria Youth Army mano Valerie Aura. Kang wayude e yor simu ang wamed mana penjo motenore koda kedo koda malaria. Gin kaka rowere giyudo pek machalo nade. Mano e yor simu ka wadhi yude e yor simu kar kanyo. Nyakwa Ramogi Jwang, machielo bende wadhi nyime kod wechego mag nonro daktari. Kendo wang'eyo okang' ma mosebedo ka timore mag nonro mag thieth mosebedo kitimo. Wang'e maber ni kanyo wan gi laktar Walter Otieno ma bende mochung' ne RTSS. Ka itemo mana rango gigo duto matimore ka waduogo iri ang'imiwa pachi kotenore kod nonro mosebedo kotimo. Wasechiwo moromo ne timo nonro
mapacho ka mag tuoche mopogore nikech kiwacho Abuja declaration nowach kata ni gibo commit omwom mar neno ni nonro ma kamagi otim e yo makare mano moting'o tuono mar ayaki mano machielo bende mar TB kata kahera kachiel kod mano mar malaria ka waduogo mana bang' sanya kora Ramogi Jwang wadarango kanyo ni mago pichni mabiro ni achiel kachiel kae od bura ma pacho kae mago jo Uganda jo Kenya mamolo kanyo mana mor girangi kendo gine ringre mosenindo Mwai Kibaki mano chako bede od bura odiochieng' manyoro kawuono pod en kanyo kinye odiochieng' mogik ka intiere gi thuolo ikal kanyo mondo ichiw luor mari mogik ne mosenindo Mwai Kibaki ikne ibiro tim mano chieng' ngeso e dalane mano approved grounds ka ndeke duto dhi piyo mana Othaya Stadium ka joma moko dhi bedo gi thuolo bende mar nene kapok ogole Nairobi kae ka chieng' no mar tich abich motelo ne ik mare midhi bedo gi mesa mano e alap manyayo stadium antibure Nairobi ka nyasi ma kamano midhi tele gi dinde mopogore ka ilemo ne ringre mane osenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki e gigi duto wamedo mana kelo nigi achiel kachiel osekalo mandai abich bang' saa 2 ka sani nitiere jogo ma osebedo ka donjo kanyo achiel kachiel no gi kanyo gi wuok kata Holy Family Basilica arita kwe bende ni kanyo jok mane kanyo opogore mano koro picha mantiere iye kanyo Uganda jo Kenya ochopo ka ineno kanyo mano ringre Mwai Kibaki ma bende oket kanyo ka Uganda jo Kenya chopo kanyo mondo chiw luor margi mogik ne jatend piny Kenya mosenindo gichopo kanyo ka nyaka sani nyakora Ramogi Jwang nitiere jolweny 4 ma ochung' e kona ka kona kama okete ringre ka gintiere kanyo mar chiwo arita kachiel kod luor ne jatendgi ma osenindo mano Mwai Kibaki neno gi kanyo ma Uganda jo Kenya mamedo mana donjo kanyo ma en thuolo mar 2 ma jo Kenya yudo e kinde gi masani mar donjo e od bura mano mar neno ringre mosenindo Mwai Kibaki kama chielo bende mano timore thuolo mar higni 2 mokalo mano higa mar 2020 jatend piny Kenya mano Daniel Toroitich arap Moi ne owito ngimane kendo kane onindo nokete kacha e od bura kendo jo Kenya ne thuolo mar odiochienge 3 maluore mar nene kendo ka gichiwo luor margi mogik ma en luor ma ichiwo ne mana jatend piny Kenya kendo ka nyaka sani gimwang'eyo ni nitiere jo Uganda jo Kenya ma osebedo ka yudo luor machalo kama e kinde mag nindo kaka cha wantiere kod jotend piny Kenya adek makoro sani osewewa chieng' tich abich wadhi bedo kanyo ni state funeral ji matin ahinya moseyude e piny Kenya mano ka wachako gi jatend piny Kenya mokwongo mano Jomo Kenyatta kaeto bang'e wantiere kanyo koda e kinde machiegni kanyo wantiere koda mano jalup jatend piny Kenya mano nena kijana wa Malwa mabende nedo state funeral wantiere gi Wangari Maathai mabende noyude kaachiel koda mago adek nyaka sani ka wantiere kanyo kod bende mano Daniel Toroitich arap Moi mano bede thuolo mar 4 mar yudo state funeral ka thuolo mar 5 dhi bedo mano mara Mwai Kibaki en thuolo michiwo ne jo Kenya matin ahinya kendo nyaka sani onyiso luor e kidieny machielo wacho ni okang' machielo mar luor ma ichiwo ne jotend piny Kenya ma opogore jotelo nyaka kidienje mopogore wang'e nyaka sani jotelo go mano osekuongo kendo mane osenindo wang'e maber gigo mane gitimo e pinywa mar Kenya ka wantie kanyo gi jotelo ma opogore pichni wadonjo ni kanyo wantie gi jogo mantiere e od bura kanyo wantiere gi Lydia Okeyo kachiel koda Chris kachiel koda Eric Owenga wantiere kato kapok wakawo yweyo machalo koda mano we wawinja ne pacha daktari kotenore kod chiwo omenda mar timo nonro e wi tuoni mar malaria gi tuoche mamoko mano wach kacha Abuja declaration mano mar higa 2000 koda mano 2001 bang' kane pinje duto osewinjore e wi declaration machalo kod mano kata wach mane gichiwo kaachiel ka giwinjore ni winjruok ma kamae tuoni mar malaria tuoche moro iwacho ni tropical diseases mantiere kanyo kata TB nitie kanyo kutego be pod ni kanyo e nonro no ma ochiw mana e bwo dakika achiel ka watieko okang' osechiwo yo makare kata okenge mage mosego weche mag chiwo omenda mag timo nonro
Gima wasebedo ka waywaye chien ahinya Afrika ka en weche mag timo nonro. Jotendwa pok otimo investments maber kabisa e weche mag nonro. Kata kamano pinywa mar Kenya osetemo through body miluongo ni KEMRI, Kenya Medical Research Institute. Mano ebade mar Ministry mar Health mochung' ne weche mag nonro mag tuoche. Gisetemo kaka ginyalo kaluwore gi budget matin ma sirikal osemiyogi. Thoth nonro ma watimo e Kenya ka wayudo through partners. Joma oa oko temo jolowa. Ka sirikandwa omiyo KEMRI gimoro matin, to watudore gi partners machalo CDC, mano moa piny mar Amerika kocha. Wan gi Walter Reed be oa piny mar Amerika kocha. Wan gi Welcome Trust oa piny mar Ulaya, UK. Koro partners gi osebedo ka konyowa ahinya e weche mag research mag malaria. Kuonde mwasebedo kwa timo e research mar malaria e Kenya ka gin kuonde ariyo. Sana Kilifi, yo Nam Chumbi kocha, kod Kisumu, yo Nam Lolwe. Kuonde gi waseyudo ka KEMRI tiye ka ojolgi kod partners wa moa oko gi. Machalo Welcome Trust Kilifi kocha, kod Walter Reed kod CDC e Nam Lolwe koni. Koro ananyalo mana jotendwa mondo watem keto omenda mang'eny e yore mag research. Kech through research kwa nyalo yudo yo monyalo geng'o go malaria. Mana kamano nyakora mage erokamano ahinya daktari wakauyo madundo kawaduogo wayudo simu kowuok kuom Kenya Malaria Youth Army. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka, ama you're having your hair redone at your favorite salon, or even taking a boat, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Highline Motors Limited manduka mopodhi mauso pikipiki mar TVS kaachiel kod tuk mar Piaggio sani mi riding suit kaachiel kod mafuta mar Sh500 mar chako tich. Spare parts kod oil yudore e nengo moyweyo. Bende wachiwo free labor service. Lim duka wa mora mantie machiegni kodi iyud mwandu ka kinde pok orumo. Gochno e namba simu 07 54 358 812 kata 07 10 858 475. Highline Motors Limited or TVS gige duto. So much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Machiegni Kenya ko Ramogi Juang ka wantiere ka achiel ka wabiro ni chenro ni mar rupiny kendo watemo mana rango ka wagoyo tarubini gige duto mosebedo katimore e piny Kenya ta ahinya odiochieng' ma kawuono ma bedo odiochieng' mar ariyo ma piny Kenya oganda Jokenya dhido thuolo mar neno ringre mosenindo Mwai Kibaki e od bura ma pacho kae. Pichni bedo kanyo achiel gi mago ma e od bura kendo oganda Jokenya ochopo kanyo ne gimondo. Nitie jogo mane ni kanyo gokinyi sa 12 ka wachako chenro, nitie jogo mamedo donjo, gin bende ma pok ichopo kanyo tema mondo ichopi. Ka intiere gwenge ma Kisumu kata in mabor gi Nairobi, wadhi kelo nu chenro machalo kama achiel mana nyaka kama intiere kanyo. Kasa neno ka Jokenya donjo kanyo e od bura kendo gineno kaka mosenindo gineno ringre Mwai Kibaki mantiere e od bura kanyo. Nyakwa Ramogi Juang Michael mathoth, nitie jogo mochano laini oko, nitie jogo mosedonjo iye, nitie jogo mapod ni e yo kendo chomo od bura kanyo. Ka odiochieng' ma kawuono pek mar wach ma warango en ni jatend piny Kenya machon mar adek mano Mwai Kibaki ne oketo mise mage ne migawo mar thieth e pacho ka. Wantie kod jolony odiochieng' ma kawuono kata chenro mar mbako romo wadhi goyo mana mbaka gi joma nie county kendo wadhi ng'eyo matut ni gipare e yo machalo nade. Magi te Nyakwa Ramogi Juang wayudo mana kae kendo ka wadhi mbele gi twak wa okinyi ma kawuono wantie ka kod daktari wada mana go tarubin chien kendo warangi ni ngima mara manen jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki etende gi etelo mar Uhuru Kenyatta en mane kochopo nyaka sani. Mana kinyalo mana miyo wa pogruok ma dibed ni nitiere. Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo jatelo mar piny mosenindo Mwai Kibaki kod jatendo mar piny masani Uhuru Kenyatta gitiyo eras mag constitution mopogore. Jatelo Uhuru Kenyatta ochako ka wasetimo gimiluongo ni devolution. Jatelo Kibaki, the late Kibaki, notiyo ka wan gi constitution machon. Achiel kuom striking thing manyalo wacho ni Kibaki notimo ne en focus kabisa e weche mag health. In fact, noketo ministries ariyo e health kinyalo paro. Ne wan gi Ministry of Medical Services kato ne wan gi Ministry of Public Health and Sanitation. Koro mano nyalo ng'isi emphasis mane okete weche mag health ma korka thieth mar koro miya ji yath joma osebedo matuo ne nigi ministry gi yorgi, kato korka geng'o tuoche kod rito ler mar alwora be nomiyo ministry ne yore. Koro ne oketo stress kata obedo ni ne ok attain the 15% allocation mane wawacho kaka Abuja declaration ne dwaro, lakini notemo the best he could gi resources mane wan go e kinde no mondo oting weche mag health malo e Kenya ka. Kaeto nonro miwinjo wawacho gi machalo mar chanjo mar RTSS gi weche machalo weche mag net, weche machalo weche mag rito alwora, thoth gi nochakore e ndalo mar the late Mwai Kibaki, e ndalo mane wan gi Ministry of Public Health and Sanitation ni. Koro notimo mang'eny. Currently kane wachako new dispensation ka President Uhuru Kenyatta obiro to health obedo devolved. Koro activities mang'eny noterne our governors. Omigi pesa mondo koro girit thoth weche mag health e gweng'wa. Owinjo bed ni ne bedo maber, lakini ne wan gi challenges mag ing'e gimoro amora michako manyien, ne wan gi challenges. Kinyalo paro wasebedo gi strikes mang'eny e kinde ni. Nitie kinde ma wabedo gi strike makadho dweche 3 mag doctors, wasebedo gi strikes mag nurses, wasebedo gi strikes mag clinical officers. To magi nigeche kaka ji owinjo ti at the ground, the county level, ne nigi teething problems. To ma ng'eyo ni gin gik maka koro governors wa otiyo maber gi jo experts mag thieth magin go, to weche biro bedo maber kendo wanyalo catch up ma waduok chien tuoche duto ka achiel kuom gi en tuo mar malaria.
Mana kamano nyakoro Ramogi Jwang' nitiere sirkal mopogore opogore ma osebedo e telo kendo gisebedo ka gichwalo weche gi mopogore opogore, osebedo gi ng'anyo mag jogo machwalo weche mag thieth. E kinde machien nitiere jogo manyalo wacho ni Mwai Kibaki ne nyalo bedo kod machamo wacho ni nonya luongo bagain mondo ji obedi olosi. Nitie jok moko manyalo wacho ni telo mar Uhuru Kenyatta opogore kaka machielo cha ne nyalo ringo. Kitemo rango korka koni mar weche mag thieth gi kaka ne itimogi kotenore kod ng'anyo ma kinde ka kinde mag dakteche. Sano bedo mopogore. Chandruok ma wan go sani kanyalo wacho wapogore kidieje matindo tindo 47 of us keche ang'isi ni health obedo devolved. Koro tiende ni health is being managed at units mopogore 47 kaluwore gi namba mag counties ma wan go. Koro inya yudo ka county nigi challenges gi matindo tindo. Koro inya winjo ka strike ni kama tin, ng'anyo ni kama tin, ng'anyo ni kama tin. Mago gik mane waonge go ndalo cha. To mano ne timore nikech ndalo cha ne wan mana gi management center achiel, ne wan mana gi ministry at the national, koro piny kucho ne onge. Koro kata obedo ni ng'anyo ne nitie to nonya bedo mana national level ma ubedo abeda romo achiel. Kusebedo gi bura achiel tuloso magi te. To sani nikech wan counties 47 mopogore opogore. Each county timo management kaka gichano. Koro yudo ka differences ng'eny. Sama manigi differences gi. Koro inya neno ka nitie ng'anyo matindo tindo mathoro bedo mang'eny. To awacho ni magi teething problems ma an gi geno ni kaka wabiro medo dhi mbele, governors wa 47 biro loso gigi mondo ng'anyo gi odog piny. Kamano. Mano bende luwo bang' ka telo mag loch gwenge mag devolution no tim kendo noketgi tim mana kinde machuok bang' kane Mwai Kibaki osewuok e telo kendo mano bang' yiero mar 2013. Wadadhi nyaka kaunti ma Kakamega yor simu kendo wada winjo achiel kuom jogo magin kanyo Kenya Malaria Youth Army. Gikonwa ni Kenya Malaria Youth Army ni tiende ang'o, to en ang'o miyo gikedo ahinya ne tuo ni mar malaria ahinya to imbo mar Kenya. Atuda achiel kachiel yor simu koda Valerie Aura ka en Kakamega. Valerie oyaure Kakamega ochiew nade kaiti konwa thuon wach ma kawuono World Malaria Day neno odiochieng'no manyoro. Kawuono en ang'o mane utimo, to ang'o ma pod medo chano mondo kwan mar malaria cases mag malaria odog piny e gwenge go maimbo mag Kenya? Oyaure ahinya, Kakamega ochiew maber kabisa. Erokamano kuom nafasni. Wan Kenya Malaria Youth Army kendo nyoro ne wabiro Kakamega all the way from Nairobi. Jomoko biro ya kuonde moko Northeastern, Mombasa, kuonde mang'eny e Kenya mzima. Koro nyoro ne wan gi World Malaria Day Bukungu Stadium kendo ne wan gi chenro mang'eny kaka ojende nikech Kenya Malaria Youth Army en riwruok mar ojende. Wabiro kanyakla mondo wakony puonjo kendo nyiso ji weche maluwore gi malaria, tuo mar malaria. Kaka wang'eyo ni tuo mar malaria osebedo ka chendo kabisa kendo oganda mang'eny osetho ne wach tuo mar malaria ni. Kendo nyoro ne wan gi plays mopogore opogore, tuke kendo mashairi kendo puonj mag malaria, kendo wachano dhiyo e ute ji mondo wapuonjgi kaka ginyalo keto alwora margi maler kendo tiyo gi net e yo maratiro kendo madwarore mondo wageng' tuo mar malaria, kendo wanyisgi mang'eny kuom universal health care, mano chenro mar sirikal mamiyo ji yudo thieth e hospitende mag sirikal manono kendo e sama dwarore. Kendo wan ojende ma nigi teko kabisa kendo wamor ka wanyiso ji ni tuo mar malaria nigi yath kendo tuo mar malaria inyalo geng'e, kendo wan gi yore mopogore opogore wanyalo puonjogo ji kaka ginyalo geng'o. Kendo wabiro mana dala ni kanyo mondo wapuonji maber kabisa.
Erokamano ahinya Valerie, mana kinyalo mana konwa ni untiere rowere maromo kwan mane mantiere Kenya Malaria Youth Army mar kedo kod tuoni mar malaria? E Kenya mangima sani wasechopo ojende 300 kendo pod wadwaro ojende mang'eny oriwre kodwa mondo gikony kedo gi tuo mar malaria e yo makare. Jogo madiera riwre kodu e kedo gi tuoni mar malaria ginyalo yudo e yo mane kata ka untiere mbui nikech un ojende aneno kata un TikTok untiere Facebook kata kachiel kod Twitter inyalo tudruok kodu e yo machalo nade mondo ng'ato bed jakanyo mar Kenya Malaria Youth Army? Kenya Malaria Youth Army wane mtandao kendo sani idhi adhia kanyo Facebook, idhi adhia Kenya Malaria Youth Army iyudo wa kanyo, kendo chak idhi TikTok iyudo wa Kenya Malaria Youth Army, kendo chak idhi Twitter, LinkedIn, Instagram, wantiere kuonde te kendo inya yudo wa Kenya Malaria Youth Army e mbui. Erokamano ahinya mano Valeria Ura ka intiere Kakamega achiel kuom jokanyo mag Kenya Malaria Youth Army. Erokamano kuom thuolo ma iyudo mar leronwa mathoth kotenore kod wach machalo koda mano. Wadhi nyime kod twakwa okinyi ma kawuono kendo nyaka sani weche matimore e od bura iyudo gi achiel ka achiel ka intiere Facebook, Twitter kachiel koda Instagram. Facebook kacha wantiere live kendo kanyo wada mana neno pichni mantiere kanyo, ka kanyo iyudo picha matimore, gigo matimore e od bura kachiel mago matimore oko. Oganda jo Kenya pod meno mana donjo. Odiochieng' mar ariyo ma kawuono ochopo odiochieng' makiny en giko mar neno ringre Mwai Kibaki kanitiere e od bura ma pacho kae. Kaw thuolo mari chop kanyo kendo mondo ichiw luor mari ma ogik. Daktari, kotenore kod wach ma ichiwo kanyo kaka joma tindo bende wuok oko ka gitiyo gi mbui gi yore mopogore opogore, tuke, wende, shairi kachiel kod gigo ma depo ni nyamiyo ji mana nyiero e gigo ma opogore opogore. Nyaparo ni en okang' makare manyalo bedo ni gitiyogo mag chwalo ng'eyo mag jomo pogore ewi tuoni mar malaria? Ayiego kabisa. Gima Kenya Malaria Youth Army timo, Valerie and the team mano ber keche wawacho ni fight against malaria en gimiluongo ni multidisciplinary. Jite ng'ato ka ng'ato kawo lemo moro. Koro lemo magikawo no is very important. Anya wacho ni the most important. Kech gidhi paro ne ji roles ma ji owinjo kawe community. Kenji jo ko wacho maber ni gidwa dhi ot ka ot. Kendo mano ber tiende ni iwuoyo gi ng'ato achiel kachiel. Iwacho ni mos mokowni ok romi. Koro ka ng'ato biro mo wuoyo kodi mong'isi ni mae gima owinjo tim, tang'eyo ni ji dhi timo. Kech nitie gimiluongo ni behavior change and communication. Ka idhi mwa wuoyo gi ji, mwa change, mwa communicate gi ji e gweng' maber, magi change behavior gi, to wadhi gore gi malaria. Kech ji dhi tiyo gi net maber, wadhi loso alworawa maber, ji dhi tiyo gi yath e yo makare, ji dhi kawo chanjo ne nyithindgi. Koro gima gitimo no is commendable, kendo biro konyowa e yo malach. Kendo atemo siro ni gidhi mbele, kendo aji jo youths mamoko mondo join gi, mondo wago lweny ni kanyakla. Mana kamano nyakoro mga joang pod wantiere kae kod achiel kuom dakteche mantiere piny Kenya mano yudo thuolo mar tiyo e kinde mane jatend piny Kenya Mwai Kibaki nitiere apis, kendo omiyo mana sigana mare ni kinde ne chalo nade, jogo mawacho ni weche mag thieth ne nitiere piny koso ne gintiere malo. Jok moko wacho ni kech gionge kod ng'eyo, jok ma ong'eyo bende ne giparo mopogore gi jogo ma onge kod ng'eyo. Nyakora moga joang' mae gimiyo wantiere ka mana mondo mi warangi gigi duto ma osebedo ka timore. Kama chielo bende ka otenore gi wechego mag thieth, nentiere wach makoro jatend piny Kenya masani mano wanyalo wacho ni UHC ka ne okete tim ka itemo rango gi chenro mane Uhuru Kenyatta mane kata mane en jatend piny Kenya machon mano Mwai Kibaki ne oketo. Pogruok ni kanye koso wanyalo wacho ni Uhuru Kenyatta ne somo mana gigo mane oneno kowuok kuom Mwai Kibaki? Gima wanyalo wacho ni intention mar UHC, Universal Health Coverage, ber kabisa.
gima wariwa to be wabiro realize be obiro timore maber kaka nidwa notime. Kech mana kaka gimora mora mochak dongo, kata health wasebedo kwa dongo. Geno wanen ni koae from year to the year, higa ni nyaka higa cha mondo wadongi. Koro kane wae kuom President Mwai Kibaki nobiro gi strategies maber. Ka President Uhuru nodonjo, gima no obiro go masiro ngima maber ne universal health coverage. Ma nosetimne pilot kendo wadwan mondo koro ochope gwenge te. Challenges mag universal health coverage and resources. Kade wanyalo yudo resources, universal health coverage do konyo ji. Kech ngata biro yudo access mar thieth. Sani ji mang'eny onge access mar thieth. Universal coverage en about access, en about nengo mar thieth cost, kech nengo samoro ni malo ne ji mang'eny ok nya yudo. Kata joma nyalo chulo kaminya yude thieth maber onge. Kumi wacho ni resources. Yes. Ka irango Abuja Declaration e weche mag thieth, kachiel kod rango ni tuoche gi duto oketgi e time gimoro makare. Nitie gima nomi pek, kendo ka nomiye pek e winjruok mag pinje gi duto mag Africa. Mano Organization of African Unity e kinde cha, masani en Africa Union. Ka irango Africa Union kae bende, ema nitiere macha bende mara Africa Leaders Malaria Alliance, mano ALMA. Ka itemo rango kaka ALMA bende osetemo tiyo kachiel kod piny owacho mopogore opogore. Gino mane jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki negeno neno ni kata yore go mag thieth ochopo yo makare. Sano nitiere gi mibadhi monya wacho ni kata e kinde mare ok nyawacho ni etne onge, ne nitiere kendo ne jogo ne mako tirakruok kodgi. Sano wantie gi jogo mag Jokenya pok owinjo kuma otergie. Wan gi jogo mopogore opogore matimo weche mag mibadhi e migawo ni mar thieth. Jogi te ka itemo rango resources miwacho gi onego giwuok kanye. E sirkal mamalo kae koso health ni ne otere nyaka e county mopogore opogore. Resources owinjo wuog e sirikal mamalo kanye machako go. Kech wawacho ni the buck stops with the president. Ene mochung ne pesa wate. Kose kaw mar devolution mikaw mitero pincha. Nitie part ma devolution timo, kendo nitie part modong ne national government. Mokwongo pesa motero e county pokoromo, kendo ijo ka pod wan gi ywak ni pod wadwa no medi. Kech gik mitime county level gi pesa mimiyogi poko owinjore maber. Koro tiende ni kata location mondo mi gitimne health maber ok timre. National government gimbe nitie kuonde ma pod girito. Kech nitie national hospitals manie wigi, nitie gik machalo training, nitie gik machalo research mowinjo bed ni nie wi national government mowinjo bed ni gitimo. Koro pesa owinjo wa national government kanye mwachako go. And the leader and president. To challenges kato bedo ni the ALMA, the Abuja Declaration gigiteno wachi, gin gik miwacho maber and they are on paper. Implementation ema problem. Implementation and problem because of resources, implementation and problem because of corruption kaki wacho, samoro funds nyalo biro, kato bedo notin kamano, to obed channeled maber, obedo diverted by people in various ways. Koro mano interfere gi implementation. Omiyo pok wa achieve kaka ne wadwaro as intended. Lakini kane this diversion of funds wanyalo weyo weche mag mibadhi waweyo kata wayudo funds maber to direct maber to wanyalo bedo maber. Wanyalo go malaria universal health coverage nyalo konyo ji te ma ng'ato ka ng'ato e piny mar Kenya ka yud thieth maber sama gidwaro. Mana kamano wach ni mogi koro ka watieko twak makawuono paro kata gino mibo bedo go ma obiro keto e ngimani kata kitemo rango ngimane duto kane ongima mano Mwai Kibaki. En ang'o ma ibiro parego ahinya ka watieko sani ahinya e migawo ni mar thieth? Aparo ni Mwai Kibaki ne en leader ma focused kabisa. Gima ne okete pache no timo. Nitie achievements mang'eny mane wayudo e kinde mar Mwai Kibaki. Mise mang'eny mano bedo set up e yore mag thieth, e yore mag research, e yore mag somo. Koro abiro pare gi mano. Kendo en sirikal makono, en jatelo makono oamua ni timo gimoro tong'iye to the end. Ne en very focused e gimotimo. Koro abiro pare gi mano. Yeah.
Erokamano jakom thuolo ma yudo mar twako okinyi ma kawuono kotenore kod mise mane jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki oketo kaachiel kod kedo kod tuoni mar malaria. Ne nyakora mege jwang' erokamano kuom bedo kodwa mabiro en chenro mar orako na jata chenro masani Cleophas Oluoch kete mana kae ka wadhi nyime tang'o ni bende wuoth mogik mar Kibaki achiel kachiel e Ramogi TV ka sani ringre mare osechopo kanyo e od bura no ma pacho kae. Kete mana ka ma en Ramogi TV chenro pod en mar Piny. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa.